Nokoromo gi chenro mag ohala e bombe mopogore opogore pacho ka ne odong' ikruok kaluwore kod ng'anyo manobagi gi rowere makwedo chenro mag piny owacho. Johala koro ywak ni rowere go owinjo bed ni chungo ng'anyo margi kata chenro magi mag ng'anyo magikoni medo rocho chumi ma pacho ka, kendo gikwayo mondo rowere oyie twak kod jatend piny William Ruto. Joja oko nigi ler mar wach. Chenro mag wuoth kod ohala ne orochore e kaunti ma Kisumo kaluwore kod ng'anyo mane obagi gi rowere masundo piny owacho mondo mi ochop dwachgi. Jo ohala e bomano ma Kisumo ne koro jowuok oko kendo kwayo rowere go mondo mi ochung ng'anyo margi mar miyo piny owacho thuolo mar keto e tim dwaro ma gisebedo ka gichwalo. Adieri makane gi situation ma Kisumo kawuono chien karwa kano marwa ma yude yutwa mapile weche ok beyo adieri makende weche ok beyo to kastembe wa kaka wategemea gi situation ok ber adieri. It's all just dull to wakwayo ni kaber weche yolosi mondo watiekuru mayudhe oyud kaka konyore our daily life oendelea nikech koro ok ber. Gino seketho ohala kendo kata ohala ok dhi mbele e yo makare. Jogo nitie mobiro gokinyi mamoko oseloro modok. Kendo kata ge sani onge kuonde meno moyepo matin go gin na chiko it mondo winye tang'o ma kapo ni dang winjene kata ne gimoro nitie marach chien kata sani tidhi neno ka ji ochako loro te. Mak mana ne gima wanyalo kwayo ni jensi maka mae ng'anyo kawuono kade ginyalo winjo wach awinjo ka wawuoyo to giluongo ni ex-jensi to wakwayogi ni nyocha gisekelo wach e gik ma nyocha gidwaro ni mondo losi. Wakwayogi ni mondo giyore matin mondo ging'i kaka sirikal loso wachgi no. Ng'ikruok ma kamano ni bende onyiedhore e kaunti ma Homa Bay kuma moko kuom kuonde ohelni ne olor ka chenro mag wuoth ni bende orochre bang' ng'anyono ochakore seche mag okinyi. Rowere go ne ochako dino apeyni mawuok kendo donjo e boma ma Homa Bay kendo moko mache ginga apeyni gino mane ochuno weg dukni mondo mi olor kaluwore kod luoro mane gin godo ni ne inyal monjgi. Obila ne kata kamano orakore gi rowere go ka gitiyo gi iro malungo wang' kendo keyogi kuonde mane gichokore e chuny bomano, rakruok ma kata kamano ne okawo seche buora. To e kaunti ma Kisii, tulo ne omuoche kind obila gi jong'anyo mane omole chuny bomano, gino mane omiyo thoth weg ohelni oloro. Ng'anyono ne oduogo lokore lweny bang' kweth rowere mane omanore gi lweny kikore e jong'anyo. Serikali na Gen Z wanastahili kukaa pamoja kwa sababu sisi kama business community tumeumia sana. Hizi siku ambazo business maandamano inafanyika, business ni kama imefungwa. Hata hakuna mteja anatembelea sisi. Tumejaribu kufungua mara 2 mara 3. Tunaona hii siku ni kama ya holiday. Pata jensi wameingiliwa na mapanga na marungu. Ni kwa nini? Kwa sababu watoto wetu wanahitaji haki yao. President wetu hebu wahudumie vile wanataka baada ya kuleta furugu kwa hii Kenya yetu ikuwe na amani vile ilikuwa. Tafadhali president, tuliza hii ball, vijana wafanye vile wanataka ili dunia Kenya ikuwe sawa. To e kaunti ma Mombasa, obila ne okeyo gi iro malungo wang' rowere mane oriko chokore kar tunge liech mantiere e apaya ma Moi. Obila ne okomiyo gi thuolo mar chako ng'anyono kaluwore gi luoro ni kweth jonjore ne osekikore e igi kendo ne kidek monjo jo ohala mane kata kamano thothgi oloro. Weche ne chalre e chuny boma ma Nairobi kuma weg ohala mathoth ne oloro dukni ka obila bende ne fuyore mar neno ni onge jonjore madonjo e kuonde jo ohala go. George Aoko, Ramogi TV.